Chilma CDF ni kane o transition to the new constitution ma 2010 no ngiso jogi e act machon mane Fred wacha ni the uru los chick manyala line chick no gi beda gulu ni endi mane gitimo los nyingni national government CDF ema koro tiwa gi esani to jod bura goge maloso chick nikech dwach gi nikech VOJ samionge CDF lo kaka MP to lweti ni nono nyechi neno payslip masalasia dwe korumo to dok dala gi pesa di sling 2,000 doringi godo gi mtoka mar 11 million moringo godo sanicha gigero ude mogero ne wetene adek dichiel to gero ne min gi wuon ot dichiel to nini to timo gik motimo go ka CDF onge nikech sama contractor dwari innovate school ten CDF manager to gi PA mar mujumbe koro pesa ni kaka governor ma county mama be jakoma ODM wacho ni kodwoke sirikal mamalo to guarantee ni pesa ni bro ke equitably o bende onge koro garantino wuoke chik ma wajumbe gi loso ka gi hero jopiny kaka giwacho ni gi hero ma CDF ni kogol to jopiny bro hinyore to gi los chike mane tijgi chik ma guarantee ni pesa ni bro timo gigi but under the control of national government koro kum ranyisi Ministry of Education jogo house kanyo gin ga gulu moro ma ioro pesa mar school infrastructure koro pesa ma CDF bathe ter kundego kunde moko terne national police terne Ministry mar Interior maloso police station gi office mag chief koro mano kende yot malich nikech VOJ an poda wacho MP monge constituency mare emomio olos chik makoni mondo pesa ni obed administered nyaka wayude minutes ma jogweng no bet moko ni wan wadwano gernwa dispensary kata wan wadwano gen office chief to gimomi wadwano gen office chief kama mondo wayud services mag sirikal to nitiere channel ni winjo ka court wacho ni nitiere a problem with the structure yes ni sani en ni ka MP decide no renovate school to mane mitimo samoro school no kodwa renovation jopiny